Kao uchumi inasemekana inatengenezwa, haiwezi tengenezwa kupitia wakulima kufinywa. Alafu allow cartels wa few individuals wakuja wa benefit. Ikiwa hii kesi ambayo tumefile haitaenda through, then the position millers wajue ni kwamba hatutasukuma miwa hata moja katika kampuni zao. Kama ni waoga watuambie. Ni waoga, they don't want to lead us, au kama wanajali tumbo yao peke yao, watuambie iko namna gani. Jopur nyoche chulo siling 6,000 gi 50. Be nyoche duok nyaka siling 5,000 gi 100. Kendo nyoche ako duoke nyaka siling 5,000 gi 100. Kumano luoro manyeo gin go nyen gazetment ma sirkal nyotimo mar kelo sukari moa oko. Eni samora mora ma sukari ma oko kel to nengo mag niang nengo mag skach wagore piny kendo nengo niang dok piny. Wan kod sukari maromo tan 200,000 mane stores mag kambe wagi monego usi mondo chul jopur. To kama oko chobiro to onge kaka kinyi biro chul jopur. Nyakorom Gajwang mago gin ywak mag jopur mawuok e alwora mano mar Nyanza, imbo mar piny Kenya, kanyakla kod hoho mar Okak. Ywak margi Nyakorom Gajwang biro bang' oboke ma bende nogol kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pachoka mano Njuguna Ndung'o, ma bende koro dwaro ni piny Kenya onyiew tons mano maromo 250 kawuok e pinje maoko. Winjo kanyo Charles Atiang' motelo nowacho kanyo ni gintiere kod tons mano moheo 200,000. Atiang' wachake manage kanyo kaluwore kod ywak ma bende nudhiro ne piny owacho manyaka sani en bura momake doho. Atianga keni kiwinja wachake manage kanya winjo ywak maru ka bende gisani bende nusechwalo bura e nyim doho mapachoka ka bende ugeng'o piny owacho mar mondo mi kik nyiew sukari ka wuok e pinje maoko. Kwang'iyo kwan sukari ma bende piny owacho dwaro nyiew en sukari maromo tons 250. Ini wuona ni wacho kanyo ni untiere kod oteku mano mar golo tons mago mag sukari maromo 200,000. Dibed ni ywaruok ni kanye kata mna pek ni kanye gisani? Erokamano Sharon, aparo ni problem kata kama pek nitiere ni there's a missing link. Nikech nitie japur, nitie the miller, nitie Ministry of Agriculture, no nitie japur, nitie miller, nitie Sugar Directorate, nitie Ministry of Agriculture, kaito nitie Ministry of Finance. Japur puro niang piny ka to otere kambi. Kambe girego niang to kendo odiochieng' kodiochieng' ka piny oru kaka kawuono ru kawuono ni karomo saa 4 to Sugar Directorate oseyudo report mag factoche 14 ni ka nochakore odiochieng' manyoro nyaka piny oru girego tana adi per day. Sugar Directorate kao ripodegi to riwo kamoro achiel to ochokogi kum jumbe 2 to orogi ne Ministry of Agriculture. Ministry of Agriculture is the custodian magigite kiwe afa koro. Koro samowuoyo kodini kwa se kao figures kata datas mane kambe wasani wan kod kambe 14 marego e piny Kenya ka. To kendo girego capacity maluongo ni tons of cane to tons of sugar averagely tan 11 in a day. Kaito wapoge kod 0.7 miluongo ni capacity utilization. Biro nyiso wa nito dwe achiel wan kod sukari marom nade. Ka wakao data no marwa kenda kuom millers kendo wachako wariwo gi Sugar Directorate wachonwa makende ni kuom dwe mar achiel, dwe mar 2 gi dwe mar 3 nyo wan kod tan maromo 200,000 mar sukari. Sama wuyo kodi ni wani dwe mar 4 mwasekadho tarik 10. Tiende ni the 50,000 tons mwawachocha bende sama wuyo kodi ni figures ma wan go wacho ni wan gi 60,000. Tiende ni sama wuyo ni wan kod 260,000 metric tons of sugar manyiso ni wasekadho gi 10,000. Therefore gimanyo Minister mar Finance o gazette ni mondo kel tan 250 nyiso ni en gimiluongo ni null and void. Wan gi facts, wan kod figures. Kumano kanyo wasekao data go duto to gi ywak mar jopur ni omiyo nyo wadhi e doho kendo ane man achung kwa niaba mag jopur niang duto te e case number E003 ma 2024 onyo wa file e Kisumu High Court to kaluwore gi the presiding judge nyo ng'iyo moyudo ni jurisdiction mayalo case no nyo onge go modify case no Nairobi kendo file nyo chopo Nairobi nyoro kendo odiochieng' ma kawuono warito duol mar doho kuom kwayo manche waketo mar chungo sukari ma oko to kod chungo duoko beche niang piny
gi komiti moro miluongo ni Ken Pricing ma court ma Bungoma noseyalo moyudo ni composition mar that pricing committee is illegal. Erokamano ahinya. To Charles kiwacho ni nyaka sani kembe marego niang' gin 14 mane piny Kenya mangima. To bende wacho ni nitiere kod oteku mano mar golo sukari tons mano moheo 200,000. Iparo ni dwaro mar piny owacho mar dwaro mar nyiew sukari kowuok e pinje maoko en ang'o? Un kaka jopur, riwruok maru kata mana jogo eko makedonu, dipo ni ma orem kata mana chwalo dwaro maru kose nang'o? Nikech kwacho ni nitiere sukari moromo to bende nosepedhe gazet kanyo ni dwaro sukari mano maromo tons mano 250,000. Dibed ni nitiere bugo moro kumoro samoro link maru gi piny owacho ok ni makare? Anyalo wacho ni wanyalo wacho ni link marwa gi piny owacho ok ni kare. Mokwongo an kaka jakom mar Kenya Association of Sugarcane and Allied Products, anyalo wacho ni riwruok marwa wan wasebedo kwa tiyo machiegni kod sirkal e yore gi duto bang' ka nosego ombulu mar yiero mokadho. Kendo kindwa gi sirkal anyalo wacho ni ber kabisa. Mak mana ni nyaka wang'e ni sirkal kae iye duong'. Ochalo driver mar mutoka, mar bus, ma driver chungo go break to ting'o ji, to e mtoka ka nitie conductor, to e mtoka ka nitie jowuoth moting', to e jowuoth moting' e bus ka driver riembo ma en William Samoei Ruto gi sirkande, kong'iyo mbele to ong'iyo side mirrors, to e iye ka jok moting' e iye ka nitie jomoko miluongo ni pickpocket kata jokuoge moko nie mtoka ka. Ing'eni mano driver ma en drep bus ma en Mheshimiwa William Samoei Ruto ok nyal ng'eyo gino nyaka ng'amo kwale e bus ka go koko ni gire moro lal. Kwa hivyo wan wanyalo wacho ni sirkal watiyogo makare, to nitiere rem sana e ministry mar agriculture. Mithika Linturi ok osetiyo makare, kendo kwanyalo miye scorecard mare to Ministry of Agriculture mane granary mar Republic of Kenya wanyalo miyo marks mar D-. En hawi marach ni ka imiye interview ka nodwaro tich nopenje weche mag sector mag niang' to nowacho no bro consult. Almost 2 years down the line today, Mheshimiwa Mithika Linturi pok onyono kambi mora mora mar niang', pok orado kod jopur gi jotend jopur kamora mora. Kendo kanyoche ne wantiere gi delegation mane waromo go gi ker Sony Sugar higa mokadho kwadhi piro gopewa ma koro president osechulo wabath gi moko pod odong'. Nomako dhowa ni bura maduong' ma president preside mar jopur niang' ne onge minister mar agriculture, ne onge jagoro mar agriculture, ne onge kata official mar Sugar Directorate. Koro kanye mwaparo ni thuolo monitie ma cartels gi magi pondo ka Ministry of Agriculture ema ketho sugar sector. Bende kopogore karamna gi mane kinde mosekalo bende twak ma bende wasebedo godo karamna Ramogi TV ka kanyakla kod jopur mag niang'. E kinde mosekalo osebedo kuywak ni jopur mag niang' ok osebed ka ichulo. Kopogore gi mano bende ne nitiere seyo ni tegno mag niang' ma bende ne nitiere puothe mopogore ne pok otegno. Akeni gin achiel kuom okenge ma bende dibed ni dhiro sirkal mano mar dwaro nyiew sukari kowuok e pinje maoko. Walose ne kotenre kod chudo mago mag jopur mag niang' atiang'. Kinyalo mana keto wa ler kaka jakom mano mar Kasap. Chudo mag jopur mar niang' osechopo kanye, jopur nosechulu koso chenro chal nade? Erokamano Sharon, anyalo wacho ni chudo ma jopur niang' sani to dhi makare. Makata sama antiere studio ka endini, an kod niange ma nyocha natero kaka tiang' e kambi machemeli, kendo an gi check kae manyo osechula. Manyiso ni chudo sani dhi makare e kambi waduto ma Sony, machemeli, Muhoroni, Nzoia, sana kambi mag sirkal ema nigi chandruok maduong'. To kambi wa mag private millers to chudo maber kabisa, kendo gichudo jumba 2 ka jumba 2. Koro anyalo wacho ni e samo wuoyo ni chudo mag niang' to dhi makare. Gima koro nyo jopur niang' ywago en duoko beche niang' piny kaluwore gi sukari ma oko ni. To chudo ma jopur niang' to dhi maber. Kanyalo wacho ni higa mokadho AFA nokawo thuolo mar loro kambe mantiere imbo mar Kenya, Nyando kaachiel kod Western Kenya. Ne gikawo statistic kendo yudo data ni niang' ne nitie to ne niang' mane okul sukari maber. Ng'enyne ne golo molasses. Ne gikawo jukumu mar loro kambe wagi, dho jopur noywak, but bang'e koro waneno benefit mare nikech niang' sama wuoyo kodi ni kibiro Nyando Sugar Belt
kawuono tinga nyalo dhi olo niang kawuono to kiny ol mana kiny. Nang'o? Kech niang ng'eny. We bridges mag kambe wagi duto te. So niang sani nitie moromo kendo kambe wa bende rego maber. Nikech anyalo paro mana AFA ne oloro kembe makamago kaluwore koda tegno mag niang'. Nawacho ni niang' pok otegno, ne nitiere jopur mamoko mabende nagolo mana niang' kapok otegno. Nene ywak mabende nuntiere godo, bende nuntiere gi seyo kuseyo AFA ni samoro niang' makamago na tegno. Nyaka sani koro gin niang' mosetegno mabende koro itiere kembe donge. Mano kare Sharon, niang' sani nitiere kendo mang'eny kabisa. Mane momiyo jopur nye dhogi omoko. Ka jomoko dhi obet piny kamoro to gin gidwa timo ohandgi. Mane manyo waywak gimomiyo winjo kawacho ni Mheshimiwa William Samoei Ruto kaka ker mar piny mar Kenya no okwanyo ji 23 mokete cabinet mondo giti. Kendo iseneno osiko caution gi. So wan kod chandruok e ministry mar agriculture ka ni gik ma minister mar agriculture timo is not in compliance, and I'm on record, is not in compliance. Nikech Millers nigi record gi kendo kata achiel kuom gino moatere do kata mwange do kaka evidence en riwruok mar Kesma kokadho secretary margi Joyce Opondo monyocho ndiko ne ministry mar agriculture kapok gi gazet kilo sukari ni gin kaka jo Millers gin gi sukari maromo tan 250 mane nie go downs magi. Mano e giko mar dwe mar adek. Sani wan e dwe mar 4 wasekadho diere. Tiene ma wacho ni wase surpass the 50,000 manodong cha up to 60,000. Tiene sani wan kod sukari maromo 260,000 metric tons. Wase surpass 10,000 of 250,000 manyo minister wacho. Omiyo wan kaka jopuniang wang'eyo ni nitie cartels magin gidwa tiyo gi mano kaka ohandgi. To kendo mane omiyo ne wadhi e do ka wan kod bura very tight kendo ashwa jopuniang duto tema ne Kenya. Ni riwruok mar KASAP mane jakom mare biro kedo negi mo make sure ni bech niang' ok oduok piny 5,900 manye nitie cha onego tere mbele. To kendo onge sukari moro amora mabiro e piny Kenya ka. Nyaka niange jopur giteregi mondo usgi mondo biashara odhi maber. Sharon nyalo paro ka nyocho lor kambegi. Ng'e ni sekta mar niang' support over 5 million Kenyans. Nitie ji mategemea along the chain ji mang'eny kabisa. Kanyoche kambe gi olor jotich nobedo rendered jobless. Sirikal marwa mar Kenya Kwanza nowacho ni en bottom up. Mama mboga, boda boda. Gisetiyo matek, gin gi niang' mochiek, gidwa teri factory gi to ng'ato be loko ohandgi. So mane kama wachungi motegno kaka jogo mane giyiero ni at no point ma ng'ato biro timo biashara mar kelo sukari e tok chik. Mano bende adwaro mar mondo mi watwakie mana kaka iwacho ni nitiere jo Kenya moheo 5 million ma bende ngima magigi otenore mana gi ohala mago mag sukari e pachoka. Ang'ino biro bedo kwalose kaluwore kod cartels kata mana chudhe ma bende ni lieko ma bende samoro nyalo bedo ni en ohinga maru ahinya e ohala ma bende utimo. To atiang' kaluwore kod thor wachwa nyaka gisani usemako bura e doho. Samoro gina chiedh nade mage ma bende kaka jopur mag niang' oyudo. Ponono ni piny Kenya nyiew sukari kawuok e pinje maoko kaka jopur niang' nikech okinyi ma kawuono intiere loge. Mano mar loso kaluwore kod chiedh nade mosebedo kukadhe. Erokamano Sharon. Anyalo wacho ni japur niang' kadhe midhiero mang'eny. Mokwongo midhiero ma japur niang' kadhe mokwongo ni ka niang' osebedo mang'eny to mondo gol niang' e puodho iyudo ka waloso gimiluongo ni harvesting program kokadho riwruok magwa mag cooperative societies to kod outgrowers companies. Tibiro yudo ni program ni ok oring makare nikech namba achiel kambe wagi seche moko ni kod breakdown kata kethruok miluongo ni inefficiency. Mano achiel kuom chandruok ma tinga mano nego dhi ol niang' kendo duogo kaw niang' samoro end up ninde laini kaka sama wuoyo kodi ni niang' ng'eny. Kendo sama niang' ng'eny no nyiso ni turnover driver kata wuon tinga monego ter trip adek tero trip achiel. Mano en chandruok mar japur kendo en chandruok mar transport. Namba 2 en ni waonge kod nderni sani e sugar sector waduto te kichako Sony mibiro Nyando Sugar Belt midhago Western nderni onge to gin nderni ma under counties magwa ma en Migori, Homa Bay, Kisumu, Bungoma kod Kakamega. To jopur niang' ing'ado gimiluongo ni cess.
Kendo ewi mano agoero kamano ne riwruok marwa mar Kenya Sugarcane Growers Association ma Secretary General mare en Richard Ochieng Ogendo. Nyoche osenyiso notice to Kisumu High Court mar dhi chungo pesa mar cess ma jopur niang' ing'ado. Nawuoyo ka ndalo moko Sharon kipenja wachno ma koni jopur ne contribute pesa mondo okonygi loso ndara. Pesa ni chon odhi under local government kane wan gi county council. Bang'e wabire katiba manyien ma en counties. Pesa ni osechoke sirkand gavana Nyong'o higni 5 mokadho kendo sani wan e higa mar 7. Pesa ni ok los ndara be okuoe. Kana wacho wachno mogik e bura mane wan go gavana na chalo ng'amodiro kidi ka police. Chakre kanyo kinda kod gavana marwa ne ogik kanyo na konyo kachaka dogo ofise to wadhi e court. Notice ne osechiw bende mar chungo ng'ado pesa ma cess kokadho riwruok marwa mar Kenya Sugarcane Growers Association ma Secretary General mar Richard Ochieng Ogendo. Koro mago gin midhiero ma japur kadhe. Samoro ibiro yudo ni japur osetero niange kambi, niang' oseregi, sukari ousi to ok ochule. Mane kama nyineno ka sirkal ochako duogo mondo bail out gowi mane jopur nigo 1.7 billion. To nitie jopur mabe jotich. Nyaka samo wuyo kodi ni jotich bende mag kambegi pod gopgi nitie maromo 5.4 billion mapok kambe mag sirkal ochulo. Kumago magi gin midhiero duto te mwayudo. To mapek mogik en sukari ma oko ni. Kodonjo ni kech owuok kuom riwruok miluongo ni non-COMESA. Non-COMESA tieno biro ma ok ochulo osuru. Mane ma omiyo ketho beche mag. To kokele ma jogo chulo osuru Sharon, to nengo neno ok nyal bedo piny ne magwa. To biro ma en iluongo ni tax free. Kendo samo wuoyo kodi ni kanche pok jogi o gazeti this notice ma tarik 9 mar kelo 250,000 metric tons. Surveillance marwa nomiyowa fununo moro ni meli moro nogo e wath ma Kisumu ka Jumapil gotieno to piny oru wuok tich 2 koro tich 3 to waneno ka gino bedo gazeted. Koro king'iyo gini to en well connected personalities magin very powerful in this country, but gimomoro wani gitimo gigi behind the curtain of His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Manyose wacho nyake wach mar mbolea ma fake ni ibiro ting'o msalapa mari. Koro wan kod geno ni statement ma president no gi wing mar judiciary wan gadiera ni jogi wabiro diyo kinde ndalo manok gi Sharon anyiso jopuniang wabiro neno lokruok e ministry mar agriculture. Iwacho ni geno nitiere bedo gi geno kata kamano atiang' iloso achiel kuom midhiero ma bende jopiny kopogore kana gi jopur niang' ma bende osebedo ka tero kembe mopogore opogore ma bende rego sukari e pacho ka en wach mago mag nderni nyaka sani bende wang'e ni tractor kata mana tinga kakadho ketho nderni mamoko ma bende jopiny tiyo godo miyo nego bed ni keto nderni ma bende tinga nego bed ni kadhe. Akeni wach nderni ni inyalo wache ang'o nikech wacho ni gisani onge nderni malong'o king'eyo gwenge mag Imbo, gwenge mag Nyanza mago mag tinga ma bende tero niang' e kembe mopogore opogore. Erokamano Sharon, awacho kendo anuoyo ni kochopo weche mar nderni magwa mag niang' wan kod pesa marwa ma japur niang' ichajo 1% per ton. Mana kaka wacho ni kata sani an niange manyatero ong'ada 1% mar ndara. Nyiso ni an kod haki mondo nyisa ni to pesa na manyi ng'ado no itere kanye tang'omiyo kilos ma kod ndara. Mane momiyo katek to wadhi e doho. Kendo awacho kendo anuoyo na goero kamano ne Kenya Sugarcane Growers Association, Secretary General Richard Ochieng Ogendo, kokadho wakili mare Joshua Nyamori manyose chiwo notice of motion chungo cess. To chunge no kende manyalo konyo. Wadwaro accountability mondo county government ma Kisumu, ma Homa Bay, ma Migori, ma Kakamega mondo nyiswa ni pesa ni kanyo. Adwa mi ranyisi Sharon. Mheshimiwa Oparanya kane gavana ma Kakamega nyaka kawuono kitemo donje gwenge duto Oparanya notiyo maber kod pesa manochoko ma cess. Kendo keto nderni kibiro Vihiga ka be gitemo matin. To kama rache mogik kabisa en Kisumu County, Homa Bay County to kod Migori County. Pesa ni donjo dichako chulo jotich mag county against chik manokete ni iketi agulu
to kendo committee ma manage peses no Sharon onego bede jopur niang' mok tin ariyo. Sama wuoyo kodi ni Nandi County ka gin kod committee masses kendo pesa gi manyocha ne kambe manokawo niang' machalo West Kenya nyocha wane bura moro Mberere kendo gimiyowa report ni West Kenya achiel kuom kambe mantie ne Weighbridge mane kawo niange gi nyocha miyo Nandi County pesa moingo $4,000,000 maloso ndara. Nyocha gichak gichomo Kibos kendo bende Kibos bol ashwagi ni miyo gi pesa mar ses giloso go ndara kendo gin committee. Karwa mar Kisumu onge committee mar ses, Homa Bay the same, Migori be the same. To magi counties wa duto mag Nyanza. Mag Juluo e Nyanza. En mana gino maroni sirikande mago gwenge gino maroni giwinjo kata mna twak makama ka ing'ado kwana tamala chiela mano etan katan mago mag niang' mikelo manegbe ni dhi e loso ndara gino maroni sirikande mag gwenge ayenye gwenge mago makaluo biro bedo ka loso ndara to atianga wach machielo mabenda ng'ini jopur mag niang' osebedo ka kedo ne en okang' mar duoko pinya nengo mar niang' ken nyaka sani tan achiel mar niang' ka kembe kao akeni gikawe nengo mane to ywak maru bende nang'o mabende udwaro mar mondo gilos. Erokamano Sharon. Ananyalo wacho ni ka medo midhiero mag japur ni chalo punda. Pes jabeto japur eme ng'ado. Transporta koting'o niang' ni japur eme ng'ado. Japur chak chulo ses. Japur chulo nyaka gimiluongo ni chuth ber. Japur gima japur dong' godo Sharon tin kabisa. Mane momiyo wawacho ni wan kaka jopur niang' ok wabi yie wach maduoko bech niang' piny. An asebede pricing committee kendo Kenya marwa ne watero bech niang' mochopo 6,000 gi 50. Committee moro nyocha losi manyien mana bedo kanyo jukumu mari kanyo kibede pricing committee in kutetea japur niang'. To kibet kanyo tibiro kelni figures moko mag sukari mane chiro ni koro nengo mar niang' nengo sukari mane chiro ema dictate nengo mar niang'. An kaka member of Ken Pricing Committee kendo mago evidence mana tere court. Ne antie kanyo mwawacho ni the formula mitiyo godo mondo ichope beche niang' en wrong because ok oting'o garama mar puro. Gini onego determine ni ipuro gi pesa adi, tibaro buso puodho gi pesa adi, tibaro puodho gi pesa adi, to mbego ne pesa adi, to fertilizer itiyo go marom nade, tidoyo marom nade. Gigi duto te ne wawinjore ni nitiere kiwango mok bech niang' dog piny moloman. Kendo am on record kanatemo mondo walok mago. To committee wano kane tam ne nyocho rumo, to ket committee moro sani mwadwa wacho ni kaluwore gi bura be magin mane gitero jok mane pricing committee machalo Kilion Osor mantie sani ma represent jopur gi Waswa. Riwruok margi ma federation ema notero kes moro Bungoma High Court. Ma jaji no yalo gino moyudo ni composition mar sugar pricing committee is illegal. Kaluwore ni obedo anchored under regulation. To regulation bedo reinforce the act. Waonge gi the act. Gima wan gi Crop Act. Waonge gi Sugar Act. Sugar bill mineno wadhiro sani ni ka sugar bill wano dhi through to obiro bedo realigned by the regulation. Therefore, gino sama wuoyo kodi ni gik manyiche gitimo kaluwore gi ruling mar court mabiro oro ni kata sani ma Bungoma nyiso ni gino was illegal. Therefore, an gadiera ni bech niang' ok bidok piny because waluwo ondamo midwaro. An kanyo to anytime when there was an attempt to duoko bech niang' piny, Sharon nawuok, I will protest and that meeting will come to an end. Without consent mag jopur ariyo gi onge kaka Jude Chesire nyalo golo circular maduoko bech niang' piny because the component maduong' e burano en japur niang'. Number 2, mwadwaro review over it. Jo sirkal ng'enye committee ni. Gima ja AFA time committee ka enang. Gima CEO ma Sugar Directorate time committee ka enang. Then jok makelo report the technical committee bende gin mana jo sirkal. Wan gi representative ma county governments bende ji ariyo. Wan gi ja Sugar Research e iye ka. King'iyo composition ma committee no mar ji chiegni 9. Japur niang' gin ji ariyo kende. So wadwaro no hala en kind a miller and a farmer. Wadwaro ni mondo wa reduce
namba mang'eny mag jo sirkal e committee gi nikech gin gibedo directed sama gibure bire bura gisebedo directed either gi jok mokelo sukari kama gin jotendgi kubire bura to ging'eny moingu. So mana achiel kuom reforms mwadwaro sani ni loso bech niang' obede kidi japur gamila not jo sirkal gi mang'eny gin gibedi kaka rifari to joma go pap mpirani e pabni nyaka bed japur gi ng'ama rego niang' ji ariyo go kende. Nikech kang'iyo ka rombe ma bende usebedo kutimo gin rombe tandawuoya nikech naneno kata mana romo moro ma bende notim Kisumu chieng' tarik 4 mano mar dweni mano mar ng'iyo kaka pricing mago mag duoko bech niang' piny nikech aneno kaluwore kod romo makamano tana mano mar niang' inyiewo nengo mar siling 5,400 kendo mano bende romo ma achiel kuom rombe ma bende nintiere kaka jakom mar riwruok mar Kasapa Tiang'. Mano maduoko bech niang' piny to onge mana bede kata achiel. An maga mana bede Sharon ne gin mago mane wamedo go bech niang' piny, bech niang' malo. To miduoke bech niang' piny to pok abete. Kindo aparo ni sama wuoyo kodi ni asediro ni kanyo ruling mar court ma nyiso ni gima nyiche joge composition mar that pricing committee number 1 is illegal kaluwore gi ruling mar petition ma Bungoma High Court. Makoro kaluwore gi gigi inatiang kaka mago wasepedho mago tedo kendo ibo winji kawuono. Nikech isebedo kikedo ne jopur mag niang' kaluwore gi dwaro maru unudwaro ni tan achiel mano mar niang' kutere kembe marigo sukari gi udwaro mar mondo mi ochulu pesa di. Sharon sama wuoyo kodi ni niange wa mochiek sani nyoche ne wapuro e nengo mamalo. Inyalo paro ni bei mar petrol diesel nyoche kochako dok piny to chako dok piny gi kama nyo dok e piny mamalo kabisa ni diesel mano dwok e piny gi siling 10 gutonglo moko. To king'iyo garama mane japur tiyogo nyaka nyoche sirkal mar William Ruto donje sirkal bei mar petrol osedhi malo to petrol no ema riembo the economy mar the country and emo determine everything. Therefore sama wuoyo kodi ni japur niang' mar Kenya kichulo pesa matin mogik kaluwore gi kwano magwa gi garama mane wapuro go niang' ok onego chul japur pesa matin ne siling 6,100 katin mogik to kabeto onego bed ni chulo japur niang' siling 6,500 mano e koting'o garama mar nengo manutiyo godo kanopuro puodho obuso puodho baro puodho kendo doyo kode nengo nyaka madoyo laini achiel noa kum siling 100 nyaka siling 200 laini maboyo laini matindo mane doge siling 100 nodhi siling 200 nengo ma fertilizer nodhi malo to marache be mogik sani neno same cartel go nyo chako mi order mondo kel fertilizer manengo gi yot ang'o ma gitimo gik mineno gitimo ka kendo president nyo take the lead mwacho ni mambo ni moja tu nyaka iting your cross kendo we are waiting in a short while something will be done to kanyal we ok nyal will Sharon mondo anyis jopur ka ni ndalo moko ka olos ministry mar agriculture moket nyaka jagoro moro ne ni kanyo manoloko Kilimo House ode mar biashara kidhi kuno to ninyalo we ni mano Garissa Lodge. I took the risk and I thank His Excellency the President nogolo jagoro no kanyo go ande manoloso kanyo ma bende awacho ni in a short while 2 weeks time anyo chiwo ne president koko kawatwa wabro tingo jopur niang' duto te nyaka Kilimo House wabro kam kanyo nyaka Mithika Linturi nyonoko wanyo. Aya wanwarito naka ponono ni yuak mar ibro bed ka iwinjo kan nyaka sani en tan achiel kinyiewo nengo mar siling 5,400 to nudwaro ni nengo matin mogik onye siling 6,500. Ang'eni jopur mag niang' leno chenro okiny makawuono un banun thuolo mano mar oro ote magu mopogore dwaro mano mar luoko sekta mar niang' pacho ka kaluwore kod dwaro maru di bedang'o bende kaluwore kod nyiewo sukari kawuok e pinje maoko bende usumnwa paro nyalo neno chenro makama kopogore gi wang' jowi Nyakwar Mgajwang'a ote iketonwa e lai magwa magote machoka rede ka 600 mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel atiang'an no kamoko kuom ote bende osechako donjo ka mana kinyalo duoko kaka ote matin. Sharon nitiere correction moro madwani time nengo mar niang' ok en 5,400 nyo gol sakela maduoke 5,100 koa 5,900 masani koro ok en 5,400 5,100 tunu dware e nengo katin mo kama nyo gol sakiola ma sugar director golo kochakore tarik 6 madweni
nyiso ni bech niang' onego bed $5,000 gi 100. Mano Tiende tan ni ka tan. olwar e dwe achiel Sharon, olwar gi $950 e tan achiel. To nengo mar mo to inchi neno kidwoko piny gi $10. That variation we cannot contend on it. Tiende ko kwa chunge within 1 month Sharon odok piny gi $950 e tan. Sani endi ko kwa dhi e do kaka nwa dhi e do wachunge katel gi dhi dwoko bech niang' machome madoge $3,000. Tiende gin nego sekta mar niang'. To William Ruto to miyo gi tich mondo gikony Kenya to gima gitimo en biashara. So wakonyo William Ruto e rito sirkane ni kaka nawacho ni en driver mar bus. To e bus ka Sharon oting'o jokuoge, e bus ka endi oting'o jo matimo gik moko mopogore. Koro watimo check and balance ne sirkal William Ruto. Geno maro ni doho biro bedo ka konyo nikech kiwacho ni nyaka sani tan achiel ka en $5,100 to nodware nengo matin mogik mano mar $6,300. Mano difference kata na pogruok mar moheo $1,500. Wariti ng'iyo kaka doho biro bedo ka timo dong bura makamano ni wacho ni Charles Ogendo gidino stere doho donge. Nywa stere doho. Erokamano Konyewa majopur niang' te an gi geno an mago ese kesu. Erokamano ahinya. Atiang'ani no ka moko kuom ote bende osechako donjo ka. Anyalo mana somo moko kuom ote ma bende donjo. Jopur mag niang', jopiny ma bende neno chenro ma kama un thuolo mano mar oronwa ote mago. Asomo ote kanyo mar Akech. Iwacho ni chike Komesa ma Kenya ne oketo e koke. Wacho sukari ma e pinje maoko ma Eastern Central Africa nyaka chop e piny ka. Ang'eni Charles Atiang' biro ka duoko mano. Kopogore gi mano, aneno ote kanyo mar Isaac Onyango Mundi. Iwacho ni mano to ka an akwedo parono. Ok ober, sukari watiyo godo marwa mapachuka. Mano kaluwore kod paro mano mar oro sukari ka wuok e pinje maoko. Kopogore gi mano, janno marwa machielo Atieno Nyakokelo. Iwacho ni an kaka japur apingo wachno e okang' mabor. Penjo maduong' sama sirikal osekelo sugar kata sukari maoko, ere tiende mar mondo mi jopur opidh niang'? Mano penjo kanyo ma bende achiel kuom jopur bende penjo. Asomo ote machielo mar Dave Rizi Obongo. Iwacho ni akwedo wach mar omo sukari oko ka intiere gwenge mag Karachuonyo, Kanjira, Kindu Bei pacho kendo isiro jopur magwa ma Kenya mani kod puothe mago mag niang' maromo supply mago mag sukari. Ang'eni ywak bende osebedo ka bende nitiere sukari moromo kata oyo. Ineno ka thoth ote ma bende donjo kanyo siro dwaro mano ma bende kwedo oro sukari ka wuok e pinje maoko. Moko kuom ote ma bende nyalo duoko kaluwore kod mosedonjo debed mane Charles Atiang'. Erokamano, aneno ka otego duto ma pod obiro pod ni mana korwa. Gima ne watemo wacho ni puro mar niang' is a heavy duty. Kendo anyalo wacho ni kata kipenjo millers, the investment mar gero factory Sharon cost billions of money. And in return, gigedo ka giolo gope e pinje e bengi mopogore opogore mondo gigergo kambegi. To sama koro gimbede gidwa rego, tieni cost margi mar processing bende obedo reduce. Tiene ni gimbende giloko ohala in the negative. Onge ng'ama nyalo ikore loko ohala in the negative. And mane mana nyalo paro ka president oketo jukumu matek owacho ni the best thing manyaka watim ni nyaka wa reduce pesa marwa mwatere pinje maoko mondo wa build the economy mar Kenya bottom up by production. And exactly mane gima japur niang' osetiyo matek mose produce niang'. Te niang' ni ondiko jatich. Mana kaka nawacho ni e sama wuoyo kodi nyana wuok Nyando Sugar Belt. Wan gi ji manochiewo sa 10 otieno. Jomoko nigi kod dhok mapuronwa e niang' kaka maga manyobetgo. Gokinyi kiwuok e kind niang' kata ibiro romo gi ji sa 11, ng'ato ting'o kwer dhi doyo oyudo pesane, ng'ato ting'o beti dhi doyo oyudo pesane, transporter bende ogolo tingane biro yudo gire, driver mar tingano be dhi yudo mare. So king'iyo jok ma niang' ondiko, jotije kambi ka berito niang' no kucho. Tiene ni sami se duoko bechi niang' piny, awacho ni Sharon kenda nuoyo. Nyiso ni nyaka jotich ma nyoche pok ochul ka, nyiso ni kambego bende dhi chako bedo gi gop jotich kendo. To nyaka sama wuoyo kodi ni jotich go be pok ochul. Mane gima nyewa wacho ni oula ni wane mokwongo chunge. Kise duoko bechi niang' piny, to nyiso nyaka msach jotich ka bende finally bro bet affected. Omiyo wachungi mara agone jopur niang' erokamano kuom chung' kodwa kamoro achiel kendo wawacho ni wabro timo mwanyalo kaka wan jopur with your support. To gimokonyowa ni chik nitiere maka ng'ato ketho chik to wayudo kaka kamwa kete. Mane momiyo nyowa ting'o kwayo ma jopur niang' duto te
kendo watere do. To kenda kwayo jopur niang' ni yalo case ni litigation involves a lot. Therefore, pod wabro kwayo well wishers manyalo konyowa mondo wa run this case mo make sure ni watieke kendo in a short while wan kod geno ni the sugar bill mane Senate cha bende mondo kadhi to kendo kadhe kiweyo japur thuolo matero niange kuma odwaro. Achiel kuom chandruok Sharon makika wuoni ma jopur ose undergo. Ikawo japur tichielo otero niange kuro pok ochule. Kendo en gi moro kae tidhi keto ne mitego moro ni nyaka oter mana niang' kagi kacha. Japur niang' nyaka we thuolo mondo ter niange kuma ichule maber kendo ichule in time. Mane momiyo wawacho ni wadwaro soko huru. No zoning japur. Any attempt to zone japur, one code ruling mar Chief Justice Madam Koome manose dage mano. Kendo ichi wanyiso committee ma Senate gi ok ginyal loso chik ma contravene the Constitutional Republic of Kenya. Miyo waketo jopur niang' e yo makare ni umed puro niang' ni kod ohala. Anybody mabro temo hit at your profit margin, we are ready as your advocates. Wabro deal kodgi okinyi gotieno mondo wa make sure ni piny mar Kenya obedo self-reliant. Wan kod jotich mayudo msara, wan gi jopur mayudo pesagi, and the economy of Kenya will grow toward the policy of Kenya Kwanza government. Achiedhali machielo kapok wakoyo matin Charles Atiang' mabende ni lieko motelo en kaluwore kod midhiero mago mag jo black kata chudhe kata mana cartels kaka niluongogi. Wacho ni cartels bende madwaro omo sukari kawuok e pinje maoko kokodewo wenge jopur. To bende wach mag cartels ne ok na midhiero mabende okwako kata mana sekta mar sukari kende. Kata mana sectors mamoko bende ywak kotenre kod midhiero mag cartels. Neneno kanyo kata mana mbolea mabandia bende ywak nitiere ni dibed ni achudhe bende mosebedo kokwako sekta no. Ta chudhe makamage kene sekta mar niang' bende osebedo koywak kinde ka kinde. Kenya lo tieke gi yo machal nade? Erokamano, anyalo wacho ni Sharon, cartels gi ok gi operate oko. All the time gi operate within the system. Gin shadow, ibiro yudo ka gin joma loko ohala, to ohala ma giloko anyalo wacho ni en ohala mabandia. Nikech anyalo wacho ni nie process mar puro niang' ka, mondo ipur puodho Sharon, mibusi, mibar, mipidh niang', ma niang' bede puodho ka varity machon to kawo dweche 18. Mokelnwa manyien sani kawo dweche 12. Tibiro nwang'o ni cartels gi bing'e kama ibiro nwang'o gi cartels gi yudo at the final tail kuma koro iuse sukari kadhi mbele. Japur kawo dweche 18 mondo los niang' kata sukari. Sukari ilose samba. Sukari ilose puodho, ok lose factory. Factory extracted. Japur osetiyo matek dweche 18 mar loso niang' mondo niang' ogol sukari. Tibiro yudo ni the miller kata ng'ama biyo niang'ni en kawe twiche 24 kende. To oseloko niang' sukari ukete gunia kendo chomo kode kama odhi use. Koro cartels gi operate kanyo endo, and gine makoni ni marache mogik en makelo sukari. Kichaki biro e sugar sector ka wan gi cartels moko mabesa moyudo ni en gi tingni mang'eny. Koro o demand ni bei mar transport be nyaka timang'o bende ter malo. Kaka sama wuoyo kodi e duoko beche niang' piny, bech transport pok oduok piny. Kaka negi mede ndalo menche fuel ni malo cha e kaka podi ng'ade japur kata no ng'ada gi kasa. So anytime oduok petrol piny, transport oko duok piny. Mano eat into the account ma japur. Expenses mane ni malo ka magi kama cartel go opone. Kendo gine magi dictate sami medo bech transport Sharon japur onge. Sami medo bech niang' uketi omokari adek ma idha no se keti hotelo nindo kamoro nyis gimone go dhi otim kae to gibedo rubber stamp ma the same cartel. So cartel go gine system. Ng'amu kelo sukari ni mochako appoint gi pricing committee. Kose kelo sukache modonjo dho nam Mombasa kata Kisumu ka to ondiko barua ni kindi ubede bura kachecha and bura no kodhi kanyo tiko ni duok beche niang' piny. To timo the same. So one wacho ni the cartel will use the constitution to push them out. And kochakore gi malo president bende kuro dio gi malo. President dio gi malo, wambwa dio gi piny kwetiyo gi chik mar katiba. What finally will get them out of the process. Erokamano ahinya Nyakwar Mgajwang' dakika. To mag mbolea be the same.
Ero kama na inya Charles Atiang sari osechopo waka yo matin ang'eno biro bedo kwa duogo gi ywak mamoko ma bende untiere godo kaka jopur mag niang'. Penjo en ni ng'a biro bedo ka winjo ywak maru mar mondo mi okel resruok e sekta mano mar niang'. Parni ote magi bende aneno Nyakorom Gajwang' aneno ka jopur mag niang' mopogore opogore mawuok e gwenge magwa bende oro ote biro bedo ka somogi. Kono duogo kang' mar ariyo Charles Atiang biro bedo kwa loso kotende kod chudo e yor iteams. E yor iteams naneno ka jopur mag niang' bende na nuseyo piny owacho kaluwore kod yor chudo makamano e kin mamoko bende naneno ka jopur mag niang' bende mawuok e kaunti ma Kericho bende nokwayo od bura mano mar Senate mondo wit oko paro mano mar chik mar pur mano mar niang' mar higa mar 2022 ma bende koro gikoni nokete od bura ma bende nokokete lokruok ma bende negi mor godo. Duto te wabiro bedo kwa twakie e okang' mar ariyo waka yo matina Nyakorom Gajwang'. Skiza chapa, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Skiza chapa, ushinde. Malamu Lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principal de la rumba. Nyakorom Gajwang' wacho ni tud record wa chengeso ka chengeso kokelo ni chenro mar tiede. Chakre safaga chia nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo ledro. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Nyakorom Gajwang' kumotingo Madilu System, kumotingo Zaikona Galanga, kumotingo Joski Kiambukute. Ngeso kwa ngeso, wangisi nango. See you there. Bona aventure ngobo Chris. Ikrina nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, sa 1:45 otieno. Kik bai. Tich abich kochakore sa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor Nyakorom Gajwang' nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ukange gimoro tawinjo. Ramogi Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Tich abich ka tich abich, sa 4 otieno.
Dakika kadang ngwen tok sari nyakoro mgajwanga machiegni okang' mar ariyo wadongi matine dakika 35 mar mondo mwatik chenro makama koro ni thuolo kaka japiny mar oro ote inyanya kiwuok e gwenge mago mag Nyanza gwenge mabende pith mag sukari osebed ka ipidhe samoro in japur mar nianga in thuolo mar oronwa ote ka bende thoro wach mabende watwake en kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mar oro sukari ka wuok e pinje maoko mano kaluwore kod milome oboke mabende ne ogol kod jatend migawo mochung' weche mag omenda mano Nguna Ndung'u mabende ne dwaro ni Kenya nyiew tana mano maromo 250 mago mag sukari mawuok e pinje maoko okang' mabende jopur mag niang' mawuok Imbo Nyanza kanyakla kod hoho mar okak ne okwedo e okang' mager kapok adhi weche mabende otenre kod pur mag niang' inyenye kaunti ma Kericho Charles Atiang' aka ne moko kuom ote mabende nitiere moko kuom ote mabende dwaro mar mondo miket na achiel mar mondo mi asom mamoko mabende diher mar duoko ibro bedo kiduoko kaluwore ni ukiny makawuono ichopo ka e lo jopur mag niang' jano mar wacho ni oyawre Sharon penyo na jakom gowi mar niang' manochulo nus wayudo modong' karang'o mano wacho ni wayudo modong' karang'o Chemelil Sugar mar ariyo e-teams enang'o to chopo kanye aparo ni mar e-teams chudo mar e-teams no bendo biro bedo kwa tuakie George Diego iwacho ni do we have sustainable production of sugar in the country ini penjo kotenre koda oteku mar piny Kenya mar golo sukari Ochieng' Makomino iwacho ni imor kendo intiere chenro kiwinjo e yo makare kintiere dala mano mar mama masogo game kone iwacho ni wan bora ni nengo sukari ogore okwabidewo ni owuok kanye nikech sirikal odech gi gik maoko maloyo mantiere piny koro wakawe kaka en Ote machielo Dadizo Frank iwacho ni sedonje twak kendo neno chenro mar piny kintiere dala mano mar gula Chemelil aka ote mogik kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni ineno ka sirikal dwa thiro weche mago mag pur ta ahinya Nyanza gi Western mai gimomiyo ni no push wach mar mano piny owacho no push wach mar privatization mago mag kembe mag sukari mano paro marach kendo wan kaka jopur niang' wakwedo gi okang' mamalo donge aneno ka wadwa madho sukari man gi mercury iwacho ni luo chenro ka intiere e gwenge mago moja e kaunti ma Nairobi wamaka gi kanyo nyakor mgajwanga ote mamoko abro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi chenro makama atwankaro ki okang' mar ariyo wachak gi ote mabele janna moro na penjo ni gowi mar niang' chulo karang'o dibed ni gowi mabele no chulo nus machielo kaka jopur mag niang' samoro sesingnu ni ibro bed kichule karang'o ten gowi maromo nade mabende samoro piny wacho dongodo Erokamano Sharon ne jopur niang' duto mawinjowa kendo maneno wa gonu erokamano kuom penjo anyalo wacho ni Sharon an riwruok mara kata matelo ne mar Keska Kasap kachiel gi Kesga ne watimo a lot of lobbying mwadhiro sirkal manokelo auditors mong'iyo gup jopur moyudo ka ne gichopo 1.7 billion kaluwore gi dhiro mane wadhiro sirkal gi kaka ne wawuotho offices mag Ministry mar Agriculture nyaka Finance gikone jatend piny nochulowa pesa maromo 1.3 billion out of 1.7 billion so pod odong' a balance of 0.4 million 400 million ma an kod adiera ni wadhiro kendo machiegni ni ibro chul gi pesa gi manodong' to gima watemo wuoye mano niya gini nobedo nade japur notero niange noreg sukari nousi Sharon wawinjire japur niang' ma Chemelil nokawo niange motero Chemelil kambi ma Chemelil norego nouso sukari same gi japur Masoni notero niang' noregi nouso sukari same gi Manzoya the big question the elephant in the house enia kano se sukari pesa no dhi kanye japur no kochul jatich be pok ochul so that is the biggest question ma pod wadhiro sirkal ni as much as ochulo gowigi nitiere ji mane responsible for mismanagement mango mag kambe gi nyaka kaune gi atu but adwa assure japur niang' ni gowigi mancha nodongo maromo 400 million wadwa dhiro sirkal kendo machiegni ni ibiro chule kachaka biro Sharon ago erokamano kendo ne achiel kuom mag jowa miluongo ni Simon Wasichere ma bende osebedo kaka jagoro kata jalup jagoro e riwruok moro marwa ma jopur Sharon wacho ni cartels gi ok gi operate outside the system gi operate within the system
wan kaka jopur niang ne nitie nafas moro mane omiwa mar representative e AFA machung' ne jopur niang. Sharon adwa wachoni ni ne nitiere ng'ato mane obet gi jomoko otel moko luwo due process mokawo nying ng'ato motero ma minister o gazette. Doho ma Nairobi noyalo mowito gino oko. Bang' kosewito nomination mar ng'ama noket no represent jopur niang, nigi jopur niang mokwongo kiaye, number 1. Number 2, the process manokete go kanyo was fraudulent. Nyocha chako mako dhowa kendo ka the same minister Mithika Linturi ni ochako timo gazettement moro mobedo backdated to December, nochako appoint the same person in the same place. Bang' ka nose lose case e doho ma Nairobi, nochako dhi appeal poko winji motieki, to kendo chako tim gazettement moro mobedo backdated December. Odiochieng' manyoro doho ma Nairobi bende nyochako winjo case no ma challenge duogo mar ng'ano mondo bed gazetted kaka representative ma jopur niang. So awacho ni cartel gi ok gin oko, gi operate within the government, to gitiyo gi jogi tiyo kodgi kaka osiepegi. We will remain firm to make sure that due diligence is followed and the procedure is undertaken. Aguero kamano ni Simon Wasichere, a case number maseoro ni kanyo. The case was heard yesterday to challenge nito representative ma japur niang manotere hapa ochopo kuro nade ng'ama notere kuno. So awacho nini kata sani fertilizer oko kele gi joko tenda o sirkal emotimo to miyo jogege, to kose miyo jogegi mondo gitim go ohala, what they are doing is the opposite. Gikawo kuoyo to gi fertilizer mo matin to giriwo to giuso ne japur. So one matek Sharon, but wadwa wacho ni japur niang ine watchdog mari. Kineno ka gimoro timore marach, gonwa simu. We are 24 hours notice. We will tackle your issue. Kaen motero ka minister wabro tere, kaen motero ne ker wabro tero ne ker. To kaen mitere do be wabro tere do. Mugik kendo en wach mar keto suru mar 5%. Ethics manyo kete nyo wan gi bura management machemelin. Nyo se luongo jopur niang nyocha kendo onyisgi ni koro ma chik ma oa malo. Anyalo paro ni kane finance bill ni bedo itere parliament, wabunge magwa nobuogi kendo ne gidhi ma gikadho gino kane ok ging'eyo ni to ang'o mane tok gino. Jalup ker ema notelo ne pushing ma this bill. Ema ka nchi gino chako inyo jopur niang ma avocado kocha ne gibedo piny ma gikwayo sirkal no suspend that the use of implementation mar the 5% levy on sugar, coffee and the rest. Wabunge makocha osedhiro gino obedo suspended. Wan bende samo wuyo kodini ok waked gi sirkal en choko suru, but japur is overtaxed. Same japur ni nawacho ni ene mochulo jabeto, ene mochulo transporter, ene mochulo the levy makoro dhia sugar development mikele sugar bill. Same japur ni chaki tax. So this is overburdening japur. So pod wakwayo kanyo ni implementation mar ethics ni mondo bed suspended for a while. Ka jo board bura dok committee odhi orange mondo otim amendment. As at now, wan gi jok maonge gi system mawaro ntiji maonge kata account. Society magolo negi pesa to miyogi. So gini for the time being, wan bende wagod won wapiny kendo wakwayo wabunge marwa moloyo to MP marwa Mheshimiwa Onyango Koyo, Jared Okello, MP mawendo mosebedo kodwa. We expect you ni woguru oko mondo wanew in the floor of the house mondo unbende uket motion suspending the implementation of this e-tax. Made the cow pesa kum japur 5%. Did woko the cost ma japur niang piny. Titimo magi iketo imedo taxes e wi japur to bech niang bedo woko piny. Manto piny man. Erokamano ahinya to gino ma bende adwaro ni walosen kotenre kod chudo mar e-teams nikech jopur kinene konde mopogore pacho kosebedo ka ywak. Kora keni thuolo usire en mana ni thuolo ematin koso nango nikech nano kaluore kod dwaro mano mar duol machoko suru mar kere ne gidwaro ni jopur te obed no sendikre kata gise register chop kanyo chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 4 kawuono en chieng' tarik 18 makeni jopur mag niang' te nosendikore nikech nitiere kembe mamoko mabende dwaro mar mondo mi ka usekelo niang' ibed gi accounts mar e-teams
eka chuli omenda mari mano mar kelo niang'. Waloso ni kotenre kod e-teams ni samoro Nyakorom Gajwang' nyalo penjore ni e-teams te nang'o. Nyakorom Gajwang' mano en dwaro mar KRA, mano mar neno kaka inyalo ga choko mag osuru e pacho ka, ong'ere gi dho ngere kaka Electronic Tax Invoicing Management System, ma bende koro jopur idwaro kapok otimnegi chudo mago mag niang' ma bende gitere kembe. Koro Charles, ka ni thuole mano omiu matin mano mar riworu kod e-teams, koso sire udwaro mar mondo omi omednu thuolo, koso kwede chutho ka nyalo mna winjo pachi kotenre gi mano. Erokamano Sharon, aneno ka kinene bathi kanyi biro neno jopur niang' gwenge ma Kericho, area ma Kipsitet, giwuok oko ka gikwede. Wan kaka jopur niang' pod wacho ni wakwede e ondamo mamalo. Thuolo marwa mar go kure bunge ma waonge go, to ne wa delegate that responsibility ne wabunge magwa. So wawacho gi dwol achiel ni wakwedo gini ondamo mamalo, nikech okinyal overtax japur, okinyal overtax japiny. So kanyo nyaka sirkal mar William Ruto review. This is overtaxing. Wakwede, okwawachi ni for the time being wachi no bet suspended for the committee of the house mondo have a look at it. Then the whole house of the make an amendment that clause mondo gole oko. And overtaxing, it is additional tax on japur ma is already overtaxed. Erokamano ahinya, aneno paro mopogore opogore ma bende jopiny, jopur mamoko bende kwedo okang' mano mar e-teams. Kata kamano, KRA nomiyo jopur mag niang' nyaka chop kanyo chieng' tarik 1 dwe mar Ang'wen. Keni Charles Atiang'ini bende nisendikori kaka e-teams kaka achiel kuom jopur mag niang', ni wacho kanyo ni nisetero niang' moko e kambi mar rego sukari. Erokamano, anyalo wacho ni rekod maga nitiere Chemelil Sugar Company mondo gichula, details ga ni kuno. But nitie kama nyake consent. So nyogi luongo ji kaluwore gi directive momigi kod KRA. Be ok en Chemelil kende, ne gichako gi Butale, gi Transmara, Sonia Kiani gitime Teacher D. So en okang' mar KRA to implement, and KRA, Sharon, ok gi implement the finance bill. So gima nitiere en ni chik iloso mondo okony jopiny, ok wan wasumbi ni chik. Therefore, the same parliament manokadho gini ka ok ging'eyo gima ne nie bwoye, pod wakwayo gi there is room for them to go and make an amendment. An awuon ok anyalo wacho kendo ok abi ndikora. To ka en chopo ni nyaka digo ji, to pod wan gi do nikech ne onge public participation on this. When it comes to issues mag pesa, there must be public participation. So on this again, an akwedo on behalf of jopur niang'. Ka ndikora to so jopur gino. Ok abi ndikora to kendo ka ponono ni nitiere ni katero nianga to mondo chula pesa nyaka dhi andikra, abro dhi e doho kendo kwa niaba ma jopur niang' te ta suspende kata chungi. Wach machielo ma bende adwaro ni watiek godo Atiang' en kaluwore kod ywak mago mag jopur niang' weteu mawuok e kaunti mano ma Kericho, ma bende odiochieng' manyoro nokwayo od bura mano mar Senate mar mondo wit oko paro mano mar chik mano mar niang' mar higa mar 2022 ma bende gikoni od bura noketie lokruok ma ok gimorgo kaka jopur. Mana ko nyalo winjo duonda jopur ma kamago ma bende wuok e kaunti mano ma Kericho. Manaka Philip nyalo keto na moko, Philip kinyalo mana keto na moko kuom jopur ma wuok e kaunti mano ma Kericho ma bende koro nokwayo od bura mar Senate Nyakorom Gajwang' mar mondo wit oko paro mano mar chik mano mar pur mar niang' mano mar higa mar 2022. Nyakorom Gajwang' giwacho ni wach makamano noketie lokruok ma bende ok omorogi kaka jopur. Onyena jopur mag niang' ma wuok e kaunti mano ma Kericho. Bang'e Atiang' imbere biro bedo ka winjo pachi kotende kod chik mar pur mar niang' mano mar higa mar 2024. Par ni jopur mag niang' makamagi Nyakorom Gajwang' naloso e gwenge mago mag Kipsitete bang' keto kokgi e winjruok ma bende ne gichwalo ne od bura mano mar Senate. Jawache logi kanyo mong'ere kaka Nathan Runo okoni ok gimor kod pend chike kare mar 19 e parono mar chik mayango ne gibiro chwalo niang' ne kembe e alwora. Sugar Bill 2022, where it is proposing very punitive measures to the farmer, to the extent that farmers will be only aligned or required by law to supply particular millers. Why are we crying this?
99% of the millers that we now have in operation in this country are private mills. History has shown us before that private investors are businessmen who are not keen on investing in the farmers. We are appealing that Section 19 be repealed so that it guarantees us the freedom to sell our sugarcane to whoever, to the best buyer in the market. That the farmers at the ground are not happy because of the dropping prices of sugarcane per tonnage, that the farmers at the ground are not also happy because of the introduction of the e-teams. They are ready to pay taxes, but asking a farmer to go log into their KRA portal, produce an e-team for them to be paid for the deliveries that they have made in the factories will be a problem. Na pia ninaambia parliament wa Senate na parliament wa CHU, tafadhali wasimamishe importation of sugar kwa ajili, mbona wanasema imported sugar without levy bila kutai koti, alafu nakuja hapa wanafunguza sisi pesa already amatoa asilimia 950. Mwambie parliament ya Senate wasahau kucheza na sisi. Hii sukari sasa kama wanasema ni zoning, kwa nini hizi factories wakifanyia zoning, kwa nini hawajauza sukari yao kwa hiyo zoning? Mbona wanapeleka sukari yao mpaka Mombasa, wanapeleka sukari mpaka outside even the country? Mbona sisi ikifika wakati sisi wakulima wanatukataza tuuze miwa yetu kwa factory ile tunapenda? Ne korom ga jong magogin seyo mopogore mawuok kuom jopur niang' e county mano ma Kericho. Atiang' kiwinjo kanyo mokwongo ne gikwedo paro mar chik karam nosekadhe, wacho ni chik mar puro mar niang' mano mar higa mar 2022. Giwacho ni pend chik no kare mar 19 ok gisir, mano kotenore kod zoning, uso kata mna chalo nienge ne kembe e aluora mantiere kuma bende gintiere mong'ere kaka zoning. Lakini wach makamano kaka jopur mag niang' in kaka jakom mar Kasap nodhi kod yo machal nade koso pod en mana ng'ur ma pod ochwalo? Erokamano Sharon, awacho ni weche mag kedo ne jopur niang' ok yot. Ago erokamano ne jopur niang' ma Kericho, kendo nyoche wan kodgi bura bende Nandi, jopur niang' ma Nandi, kendo kotelnegi gi Mheshimiwa Balala ma en MCA mache Masi. Sharon anyalo wacho ni Senate nyiche timo public participation, ne gichako gi county ma Kakamega, gidhi Bungoma, gidhi Busia, gibiro Nyando. To adwa wacho ni gimiluongo ni zoning ni anyalo wacho ni en slavery, is a current an economic sabotage and slavery. It's a modern slavery ma ok wanyal yie. Kendo anyalo wacho ni the same people manyoche push kata dhiro mondo zone japur ne nitiere sugar bill mano otim public participation mare gi National Assembly mo wacho ni iweyo japur thuolo mondo ter niange kumotimo ang'o kumodware. Kanyoche bill ni osekadhe National Assembly kaito parliament nodhi e recess ma December. Kanyo bill ni otere Senate. The very people jok makoro nyoche orgi wakochego miluongo ni brokers go kata cartel odhi kwayo amendment e Senate ni gidwaro zoning. Awacho ni Sharon ni bura nyocho timore maber Kakamega, otimore maber Busia, Bungoma. Kanyoche bura biro chemelel. Same cartel go nyocho odhi ohaya goons monyocho oji kata an achiel kuom joma nobedo victim mar gino. Nikech ne ok gidwa ni mondo iwach ni ok idwar zoning. Gin ne gidwaro zoning. Bang'e ne gifwenyo ni zoning no. Ing'e gima zoning no en, according to the bill manyo gitero mar amendment, tiende ni counties kochakore Kisumu, Homa Bay, Migori obedo cluster. Diwinja? Then Kisumu, gine Kericho, Nandi kod Uasin Gishu. Gino nyo gifwenyo godo ni kitimo mano. Sama wuyo kudi ni Nyando Sugar Bet, wan kod factory marengo maber kabisa miluongo ni Kibos, kendo gichudo maber. To kuma gigole niange gi mang'eny. Gin gi Weybridge Kericho, gi Kipsitet, gin gi Weybridge Mberere, gin tiere gi Weybridge Chemasi, gigi duto te, Weybridges adegi mapekgi nie Nandi kod Kericho County. Gino kodhi okadhi, di chuno gini gi Weybridges gigo duto te, man Kericho, man Nandi, gidhi pudho, nikech koro wacho boundary mar counties. Di wegi gigi miluongo nang'owa,
catchment area ma en Uasin Gishu, Kericho kod Nandi. Te in that clustering zone ma counties adek gin gi factory achiel kende miluongo ni West Valley Sugar. West Valley Sugar is situated kata ogere kamoro but Kipsitet kacha. To capacity mare no tan 1,200. Niang man area ma Kipsitet kende kawuono kirego maber per day to nego beno rego 3,000. So tiene ni keto chikno tisenego pur niang e Kericho e Nandi County plus Kericho County. Gin gi factory adiwa achiel. To kanyene wawacho gini mbele kacha to the same tractors go emanyoche nego koko mawaya nyaka guns magoji. I was a victim of them in Chemelil. Bang mano ne ogingeni kiloro na tero pacha Chemelil. Ta idho ndege ta de Nairobi and I met the Senate kinangi documentation received before the Senate saying no zoning. Omako dho all of a sudden gin the same people makanye gifwenyo ni koro we bridges man Chemasi dhi pudhi man Berere dhi pudho man Kipsitet dhi pudho. Koro giringo giduogo sani, koro gikwero no zoning. Wane wawacho mano chon, mane usi mamo marwa, tok mano kende, ne en gimo beto supported gi ruling ma Chief Justice Madam Kome. Kendo gino na miyo Senate, na miyo committee mar National Assembly. Kane gisomo gino, ne gigolo zoning. Kauter gine Senate, to the same part of jogi, jomoko mane Kesma, gi jomoko mane riwruok moko moka dwa luongo nyigi ka emoringo dhi e Senate ka gidwaro ni gino bed ang'o amended mondo zone japur nyiewo gifwenyo ni gino en musmeno mang'ado gi kendo dhi tieko pur niang' e gwengego kendo dhi keto gi e jela. Ami example Sharon katieko. Kambi ma Chemelil ng'enyne golo niang' Kericho Nandi County. Shareholder maduong' mogik mar Chemelil en ADC. Kiketo chikno nyiso ni Chemelil Sugar Company ok nyal kawo niang' mora mora e Nandi. To Nandi County no ema en major shareholder ma Chemelil. Niang' mang'eny madhi Chemelil wuok e farm mar ADC. Tiende ni ADC as a shareholder ma Chemelil kin act that law tiselore from kawo niang'e odhi tero niang' no kanyo. That will be the deathbed of sugar sector. Ne wakwede ne ok giwinjowa. Kako ne gineno ka gino chomogi gi nyong'o giringo giduogo. Obiyo pod wan bende wa support Senate niya gidhi cut that bill without any amendment. You cannot zone the farm. To kine gikadho mano still pod atemo nyisi nyo wanyisogi kendo wachikogi ni kikadho that law to wadhi e court to suspend that clause. Wane kako kang makamano biro bedo ka dhanno ka saa bende riyo kodwa adwaro mar mondo miaka ote mogik bang'e atianga biro bedo ka winjo pachi kotenre kod ote makamago bang'e gi wachni mogik ko biro bedo kwatieko chenro makama. Ote odhuro wasa manne moko kuom gi mapiyo piyo. Sharon kapok idhi kanyo kachaka wacho matin kamoro mipenja mapok wawuoye en car leasing. Kar wach mar leasing gima timore e wach mar leasing ni adiera makende kambe wagi ne tiyo maber. Ka buka ne manage Chemelil gik moko ne ber. Ka meta ne manage Chemelil kinanwoyo Muhoroni ne heaven of peace. Kendo jopur ne chulo maber, gik moko ne dhi maber to nyaka ne kambe gikete lwet sirkal kanye kama gik moko timang'o okethore. So ni be the same ne mar joka buka, Mumias be the same. So wane wa support the leasing ni kitimo leasing to kwadwar jomoko mane sirkal mopondo dwa kelo kambe gi madhi ok dhi manage gigi. Ne wayie leasing to nyaka involve japur niya in that process. To en leasing ni idwoko Chemelil e lwet buka. Idwoko Soni e lwet buka. Idwoko Muhoroni e lwet Meta, idwoko Mumias e lwet buka. Mano wayie kodi. To kidwa wuondowa ni dwa timo leasing tidhi kelo nwa briefcase investors makiny to wakwamo godo mane wadagi omiyo jomoko nodhi e doho bende nochungo that process. So leasing no ok wapinge to nyaka wago through bin, nyaka wabede committee no kaka jopur niang', nyaka wago through bin to ng'ama idwa kelo no be en gi the capacity to turn over the kambi. Sama wuoyo kodi ni mondo turn over Chemelil kende kinan investor maber, you need not less than 2 billion to pump into that factory. Same with Soni, same with Muhoroni, kapok ipuro niang'. Therefore, nyaka ikelwa investor manyiso wa account mare ni en gi more than 6 billion to turn over that factory. Otherwise, mano en gima fake. Erokamano ahinya Tiang'. Bende ote mapogore mabedo ka donjo ka moko kuom gima bende ibiro bedo kitwakie bende asoma achiel kachiel nyaka Orumo Gajwang'. Ote makamago ni oro nwa lai mago machok kanyakla kod mbui mago oganda. Jano maro wacho ni Sharon an japur ndhiwa. Pur niang' ondiko ji mang'eny. Mokwongo wuon puodho Kodesa. Mar ariyo jodoyo didek. Iwacho ni jodoyo didek.
jago yath e puodho, chulo factory kodhi mar niang'. Kesti wacho kanyo ni jabeto transport oting'o ji mang'eny. Idhi nyime kiwacho ni mana kinyalo ketna machielo. Iwacho ni mar abich, ofis ondiko ji mang'eny. Wuon kambi bende nyaka yud ohala. An kaka japur nyaka ayud ohala. The chain is long, and if the government decides to import, all these people will lose their jobs. Ote machiela biro bedo ka somo mar janeno mano mong'ere kaka Ombura Bala. Iwacho ni nitiere muhoroni kendo iye gi atiang'. Iwacho ni e weche mago moriwo sugar belt. Iwacho ni yore manie sugar belt orumo to pesa wa to ing'ado lit mokalo. Betty Nyargivini wacho ni sukari odonji mondo jopiny oyud fuong'ruok. Wahinyore piny ka sama sukari tin e bombewa. Ote machiela biro bedo ka somo kanyo mano mar Walter Omolo. Iwacho ni jopurgo otematema lakini gima nyaka ging'e ni the cost of producing 1 kilogram of sugar pachoka is 3 times more than the cost of importing the same quantity of sugar. Erokamano ahinya. Ote machielo iwacho ni gima de gidwaro mokwongo en kaka production cost nyalo duogo piny so that their products can also compete in the outside market. Nono to iwacho ni mago yamo maliet. Ote machielo koth morisi wacho ni sukari ukela mondo bei odoge chien. Dongi neno kaka kasani okorach ahinya. In kori loso kotende kod nengo mano mar sukari masani. Evanjo iwacho ni wan bora ni nengo sukari ogonyore. Wabiro kawa nikech kata gop niang' poko chul nyaka sani. Jopur sandore yawa. Erokamano ahinya kuom ote mari. Dhano machielo wacho ni anapenjo kod muolo. Jopur mag kahawa bende ndikore items koso gin mana jopur mago maga niang' kende. Abro bedo kaka ote mogik mano mar Afel Kosuda. Iwacho ni jogi wuondowa gimedonwa bei yet transport ni malo kod charges mamoko. Iwacho ni kanyo Sharon to giwacho e ang'o. Mago gin moko kuom ote mabende osedonjo kanyo. Maibandi nyalo duoko Charles Atiang'i sani. Anno ka ote mopogore mabende omulo. Nitiere moko masiro, moko bende kwedo. Erokamano Sharon, ago ni jopur niang' duto ma osebedo ko miyowa oriwowa lwedo. Mokwongo ago erokamano ne Ombura Bala. Ombura Bala en achiel kuom jopur niang' kendo e gwenge ma Songo asetiyo kode kendo ng'ama welo lokwendo miyo ago ne erokamano Ombura Bala ni wachung' kodu ni pesa marwa masescha ni wasewacho ni kes go osedhi e doho wachunge mondo mosechoka mondo waduog walos go nderni. Machielo maduong' mogik ni giywak ni cost of production ni malo mana adier. Mane omiyo nitie sirkand William Ruto obiro gi miluongo ni subsidies. To ket subsidies mokwongo e fertilizer. To kati ket subsidies e fertilizer, cartel be nochako donjo usonwa kar mondo wanyiew kuoyo mwagedogo to kawo kuoyo uketonwa e gunia usonwa. So gima duong' mogik mwanyalo wacho kaendi ni mondo waket beche niang' odhi malo. Sharon temo wacho ni niang' mipuro ni korege factory ok ogol sukari kende. An kani ani pricing committee kendo an gi those record ni e court wadwaro ni by products mag japur niang' japur ni nitiere gimiluongo ni mad filter kar nyiewo fertilizer to en mbolea ma kambi use ole puothegi komi japur to konyogi kar nyiewo fertilizer. E sem niang' japur ni golo gimiluongo ni molasses. Kidhi agrochemical kacha en achiel kuom kambe matindo to tiyo maber to chulo jotichgi kendo chulo taxes. So niang' japur ni wadwaro ni mondo ochul japur the by product ma en molasses. Iloso kode ethanol, iloso kode gik mamoko. Niang' japur ni kidhi Kibos ka iloso kode ceiling board because ogolo gimiluongo ni bagas. Bagas no bende factory tiyo kode ka chwako gang'owa ka tiyo gi stima to gitiyo gi bagas mondo giran go the boiler. So kwa kao ni pesa mar sukari to wadwaro ni these other byproducts mabende kambe gigolo onego mede e wi pes japur. Mano mena wacho ni kimedo byproduct Sharon anyisi ni japur niang' ma Kenya ka onego chul ka kori medo maka onego chop $7,000. To ok nyal bedo macha nikech kambe wagi poko comply to produce byproduct. Gigolo mana sukari kende except Kibos machulo magolo gik mamoko gi. To bei ma Kibos chulo cha despite no oloso ethanol gi gik mamoko ka en podo chulo mana japur the same price gi kambe mamoko gi. So achiel kuom lokruok mwadwaro reform e sugar sector ni kambe wagi bende mondo koro the diversify, gi produce other things mondo med value and price on top of
chien price michulo japur. Ero kama na inya kwa tiko chenro makama wachni mogi kaluore gi thoro wachwa ukiny makawone debe dango Charles Atiang. Erokamano, ago erokamano mokwongo ne jopur niang' duto te Kenya mangima kochakore Bungoma, Busia, Nyando, Sugar Belt, South Nyanza, Transmara nyaka Sukari. Wawacho ni wan gangari wabro make sure ni wa support sirkal mar William Ruto in production. Ten production mantiere gi ma positive, ma japur kitiyo gi 10,000 to girini kiuso nyaka imbe yudo ohala. Okinyal use matin 10,000 nyaka obed 15,000 mondo imbe yud ohala. Pesa moko mag jopur niang' mupurogo niang' gikawo gope banks ichulo interest matin mogik and almost 7%. So nyaka duok the principal mi made 7% mi med japur gire mare. So wakedo matek pod akwayo jopur niang' ni pinyni kawang'iye pinyni kwang'iye mos pinyni kwarange wabiro yudo gima wadwaro. Uchung kodwa anawuok e studio ka achiko airport ma Kisumo mondo aringa dhi e case maru midhi winj kapok oromo saa 8 Milimani High Court Nairobi. Omiyo agone jopur niang' erokamano kamoro amora untie abiro share kodu link ka case no bedo ad Zoom to ka en before the chamber achomo Kisumu airport kendo in the next 1 hour onego bedni aselwar Jomo Kenyatta Airport Nairobi mondo adhi achung' kodu gi jopur mamoko manoringo gotieno e ndara. Wan gi jopur machopo 150 manoidho bus gotieno ma sama wuoyo kodi ni nitiere Nairobi kendo media ma Nairobi an gadiera wang no cover those things. Otherwise agonu erokamano. God bless all of you. Wan kod geno piny kang'iye piny karange mos wabiro yudo gima wadwaro. God bless all of you. Thank you Ramogi. Erokamano ahinya geno nitiere kendo mano en bura mabedo biro bedo kwa luo machiegni Nyakorom Gajwanga. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak makama Charles Atiang. Imbele goni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa ahinya nyaka luore kod midhiero mosebedo kukadhe kata ka nisebedo ni chano wuoth kibiro buore Nairobi kibiro buore ka safe journey masses. Nyakorom Gajwanga gi kanyo ben makelo wa igike. Erokamano ahinya Nyakorom Gajwanga dakika osekadho 37 gi kanyo ben makelo wa igiko mano mar chenro makama parni bura mabende Charles Atiang Lange biro ne doho mano mar Milimani benen bura mabendo biro bedo kwa luni achiel kachiel kaka TV mano mar Ramogi. Asenno ote magi moko benda somo moko moka somo thuolo momaya wanga wanere kende okang' machielo nikech waja timo weche makamagi sekta mar pur waja mulo kinde ka kinde pur mar niang' bende kinde thuolo mabiro biro bedo kwa mula nani bura makamano biro bedo kadhi e yo machalo nade. Gisani adhi bedo ka yo matin mabiro en chenro mar pok opogoro kiny makawuono chenro mar pok mabende akelo ni gwengego mago mag Mathare 4A mantiere county mano ma Nairobi. Ntiere group mag rowere mabende osebedo ka wer kendo miel ging'ere kaka Zamalewa Afrika. Kata kamano ntiere rawera moro mantiere gi higa 24 mosebedo ka gone gi bula chakre higa mar 2016 mane kit pok mabende daro kelo pok mano mar goyo bula kikidhi mabora. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Skiza chapa ushinde. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora.
Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kae e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach saa 4 otieno. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' mane okwongo kama ne luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne tiel. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ineno kanyo ka koro miela omako mach. Ma en chenro mar pok opogore, chenro mikelo ni koda an Sharon Ong'aw. Okiny ma kawuono pok ma bende wadwaro menyo en pok mano mar goyo bul. Nitiere rawera ma bende neno kanyo ma nyinge Julius Otieno. Osebedo ka goyo thum kata mana bul kuom thuolo malach. Nitiere gi group ma bende nene toke kanyo. Obiro bedo konyiso matut kotende kod kit pok ma entiere godo. Mi bedo kodwa nyaka giko mar chenro ma kama ma bende itayo kod an okinyi ma kawuono machiegni. Nyakoro Mgajwang' gi sani asebedo piny mano mar koro wach gi Julius Otieno, rawera matimo tij goyo bul. Julius Arwatu ma chenro mar pok opogore kochako nyalo mana nyiso gi nyingi bende joluo bende wapakore nyisgi ne gweng' mane ma bende wuoke. Nyinga Julius Otieno ananyuola magaro kama magaro kala kuri dala watu Kisumu County to be specific sana. Julius nyalo na nyango ni Nyakoro Mgajwang' tich mane nitimo hivi. Sani gima timo mosi kano ko kato anena ndio gimoro matimo. Were mar goyo bul kata mana tij goyo bul waluonge kaka ni pok wamene ni pok mopogore lakini pok ma kama ni chako na anna tipo school 2016 na somo ya beka wala na tipo school wala na dugo kai babwa kinyo kaka entio ko nyalo tera school ko university oro tie group moro mane entio kamar gima dongo sama gini el na dine oro di tinga tiel nyako moro mane ni woni somo no werga to samo wer penja crowd manon kana ni ngama nyago tu madhi gi wer nise ni anyate ni sani bita no mia stick machal gi mane
kao tabele na luor lakini natemo kaka na mwa kaka na rote kana roho mabaya na interest na develop ingine atuko na ndio kwa develop ingine tegemea Nyakoram Gajwang machiegni ma en chenro mar poko pogore chenro mitayo kod an Sharon Ongao. Okiny makawuono wabiro ni e gwenge gi mag Kivuli Center mantiere gwenge gi mag Kabiria e county ma Nairobi. Ang'eny ni ipenjo ni okiny makawuono pok mane madwaro kelo ni okiny makawuono wadwaro kelo pok mano mar loso bao. Ineno bepe mantiere to kacha osebedi kithedho gi kuom ranyisi neno ka ntiere gi ranyisi mar liech kama. Ntiere moko kuom rowere mabedo sibedo katimo tijni e gwenge gi magi mag Kivuli Center. Mane pok ma bende odoro menyo kiny makawuoni bed kodo nyaka giko mar chenro makama machiegni. Nyakoram Gajwang asebedo piny mano mar bilo wach gachiel kuom rawera mabende osebedo katiyo Kivuli Center ka arwaki ni machiegni ma chenro mar poko pogore kwa chako ichak gi nyingi gi ginero mabende utimo kae. Aniluonga ni Andrew Maboko. An achiel kuom wood covers matiyo kae to gik ma watimo gin gik muneno kae gi basically wacha ni an wood cover to represent jogo. Pok to untiere godo kata na Nyakoram Gajwang koneno kata na kombe mwabede gin achiel kuom kombe mabende uloso ka. Samoro ng'at nyalo penjo ni pok makamano chako e higa mane nuchako loso mwandu gi kae ndi higa mane. Gigi na wachako loso from 2005 nyaka sani mago almost igni madhi 20. Koro ing'eni ma e gima konyo waga, ma e gima miyo wayudo gi kaka wanya survive koni. Takene gin woods kata mana bepe mage mutiyo godo nikech ang'eni mar loso mwandu maket kod ma nyakuti gi rang'iny mar mbao mopogore opogore. Gin mbao mage mabende utiyo godo? Okay, yien ma watiyo go mostly gin jacaranda, mahogany gi mvule, but jacaranda sana sana ema watiyo go ema wanya yudo machiegni. Moko go be nyayudore lakini wagologi kuma opogore opogore. Bende ang'eni usebedo kuwuotho machiegni gi bengi mar Equity. Samoro nyalo mana nyiso wuotho gi bengi mar Equity osebedo nade? Okay, Equity ne wariwore go last year June. To mane wachako ne gimiyo loan ma 30,000 mane watiyo go ka wamanyo go yiende. Alafu ka wang'iyo go tools ma watiyo go mondo mi wachaki. Koro Equity osebedo ka konyowa from last year June nyaka sani pod wariwore kodgi pok waweyogi. Kopogore kata mana gi hola mabende bengi mar Equity osebedo ka miyou geno marwa ni trainings kata mana tiegruok bende jo Equity osebedo ka chiwono. Inyisa Nyakoram Gajwang ber mar trainings mosebedo kuyudo? Equity chiwoga trainings mostly gibiroga gimiyowa training
kaka wanya save pesa, kaka wanya timo business wa, kaka wanya market, gimiwa training mopogore opogore, alafu training go be konyo ahinya. Kwaduogo e pok mabende utimo chiro chal nade, uso mwandu gi chiro ni mage? Gik ma waloso mostly wauso gi local markets around Nairobi kae, to kopo ni jomoko biro, jomoko nya biro iye kae ging'ieo, to samoro be wanya wuoyo gi joma ai pinje maoko kaka Dubai gi Italy, to gibiro gikao gi kata wanya oro negi kuma gintiere, bora ni gigo ochopo negi to watimo business no. Tich ka tich nyaka bed gi achiedh nade kata challenges mage? Akani gin achiedh nade ma mage musebedo kuyude kit tich mano mar loso mwandu kutiyo gi bepe? Okay, challenges mokwongo nya bedo marketing no, kata wan gi kuma wause gi, to inya yudo ntiere chieng' mamoko ma ji onge, koro wanya loso gik moko to wa stock gi, to ka wase stock gi to gibedo kanyo gi onge gima timore, koro warito nyaka high season bi koka wanya uso gi. Mane challenge achiel. Challenge mamoko be inya yudo ni nteche ma yiende onge, kech ing'eni kidwa yien midwa tiyogo nyaka idhi imany kumoro, inya yudo samoro yien onge, to ka yien onge ing'eni ok inya tiyo. Samoro be tools nya rumo, ka tools orumo bo ok inya tiyo. Mage challenges mantiere. Iwacho kotenre kod high season. High season maru kinde muuse, dwe mane ahinya mujathoro use ahinya? Okay, kinde ma use en dwe mar 6 nyaka dwe mar 10, mane dwe ma wasunge ohero gabire, nikech ing'eni gige wagi wasunge mohero, kata ka wasogi e local markets to wasunge sana ema ng'iewo gi. Koro dwe mar 6 nyaka dwe mar 10 ema gihero gabire. Gimoro amora mantiere gi achiedh nade nyaka bed gi ber, nikech tich ma kama owacho ni nochaki higa mar 2005 nyaka sani higni buora mosekadho. Ber mane mosenene? Okay, ber mokwongo en ni